Kapod wantiere e weche motenore kod somo, jopuonj mag junior secondary boma ma Nairobi yango ne gibiro bago ng'anyo bang' ndalo adek ka sirkal ok owinjo ywakgi kendo chopo dwachgi. Ka giloso kawuono e boma ma Nairobi, apisi mar Kuppet, jopuonj go ne olero ni ok gibi keto kokgi e orak mar tich Januar higa manyien, ka giwacho ni mano en ataro mar winjruok mane gin godo kane gichako tich. We are very categorical that if our contracts will not be transformed into permanent and pensionable, come next week everybody that is teaching in the junior secondary school will be on the street. And that is a confirmation, and parents must be aware that nobody will be in charge, nobody will be teaching their children come next year, 2024. We want to make our statement today that we will not go back to class unless and otherwise we are confirmed from internship to permanent and pensionable teachers. We have been patient enough. Yes. In fact, we have worked for the TSC the whole year. Riwruok jopuonj mar NATO golo ng'ur margi